koda Nyarbura Malangata. Jalasi pani kae kama mibadhi chako koso mibadhi wile kudhi nyime e od bura ka. Makore wacho ni asoya osaso od bura. Kendo jamna ni chali yukore ahinya ni e od bura. Kaki winjo jatend piny owacho ni nitie jok moko ok jite. Kendo kan ni neno clip no maber owacho ni is a consumer of raw intelligence. Matiende ni ong'eyo gima dhi mbele. Ing'eni ng'enyne kaka first time members of parliament mokwongo mondo ibed kama na chairman mar committee tech imana member kanyo. Koro seche moko kata ne jamna oyuki, seche moko ok dhi kata mana choponi, seche moko kidhi ng'i kata ne jamna note mang'o no yuki. Iwinjo? Koro mano e gima ne jatelo temo wacho. Nitie e kind jood bura mamoko moseng'eyo kendo kawa soya kowuok kuonde mopogre opogre ni kelo ni members to gichamo gin giwuon. Nikech kata ka ni winjo kana wacho jok mane ome milion 10 to penjo ni be nochoponu dongi winjo ka galamoro te owuon onge ok nochoponwa. Matiende ni nitie jok moko e wakanyo ero machama soya no ok jite. An kaka Odiwuor pokabilo ba pokabilo nyaka na donji kanyo pokabila soya goya kumora mora kabisa. To ka jatend piny Kenya loso William Ruto to wacho kani omena ni kata bed ni gole ochopo ne jok moko matin to jok moko ko chopne. Ipo ni jok moko chopne gi emugolo wach ni rugini ok chopi. Gimoro mane wach ni ichlet moro mantie. Kata ni ichlet kani winjo kaka no wacho ni is a consumer of intelligence. Iwinjo. Ong'eyo ni jok mage mano chamo gini to jok mage mano timang'o emano kwae. Koro okochuno ni nyaka odhi ong'e ni gini no ya kanye kata ni ng'ama no yude. Iwinja? Lakini ong'eyo ni ng'agiri mane ogwa pesa. To bende kama entiere kar ka nikech en